Jumani pod wantie Uyoma Katwenga. Uyoma Katwenga kae pod wadil gi weche madhi gi dairy farming kata kihero pith mar dhok mabende kelo chak. To sama wadwa wuoye pith aina ni tiende ni nitie chiemo mabende dhok onego bed ni tiyo godo kama ka giyudo ang'owa chak mang'eny ma kisungu dendo ni foda. Omiyo Jumani wena mora kaw thuolo mar rwaki e chenro ma Jumani ajata chenro ni iluonga ni Alori nyaka Black machiegni. Awili. Pod wadhi mbele gi tich. Mae makoro wadhi tiyo go kawuono. Adwa ni nuone jopiny nying aeto wadhi mbele. Nyinga giluonga ni Michael Omondi Yier. Aja Uyoma Katwenga. Aja Siaya County. Kaendi wan gi lum types adek. Kaendi wan gi Uma F1. Wan gi Kakamega grass. Wan gi Uma F2. King'iyo ogada onego bed ni kama en gi value moromo. Onego bed ni en gimoro 3 meters. Ma ing'ado to nitie gap madong' e lo. King'iyo toki kanyo nitie moseng'ad. Neno space modong' e lo. Oromo lo piny ariyo. King'ade piny ahinya tiketho tiendegi. Koro nyaka iwene inji mochako godo. Ere kaka unu uwegi upidhe? Kaka wapidho napi. Wan wakunyo buche, kasto wadwaro mbegu, kodhi, to wachuowo. Koro kaka matumbu kesa. Kaendi oting'o seedling adi 4. Ichuoye kona kendo kona. Kendo kona kendo kona. Ka nuchako gi kodhi marom nade to nigolo kodhi gi kure? Kodhi mokwongo mane wan go nwagolo Kibos. Emane wakwongo goleko ka jo agroforest emano introduce wa gi jo Kibos. Mano kelo nwa kodhi. To lum aina ni timo maber e lo machal nade? Lum ni timo kamoro amora. Ok tang'wa wach ni otimo maber e wi got kata mane Anywang'. Anywang' koro lo mapiny kuchocho. To otime maber. En mana ni tumb kesa bilani ok inyal kuny Anywang' kucho nikech kucho pi dhi bet to dhi top. Ere kaka unu wegi kata kaka in japur iiko lo kapok ichako pidho lumni? Jono ni wakunyo buche tumb kesa. To wakawo lo matop ma wagolo gi malo cha. To wariwo gi mbolea. To watimo nade? To waduoke bur. Koro ene mwadhi pithe. Adwa ni ler ne joma bende samoro kia to diher ni otimang'o opidh lumni. Samise pidho lum mar Napier ni. Okaw thuolo marom nade puodho kaeto kokikaye? Gimoro kipitho king'iyo piny kucha nitiere lum wapidho. To mondo marom gimoro awach ni bang' 1 month to rom. Kimiye mbolea maber. Samo pidho lumni odwaro pi marom nade? Otiyo gi pi mang'eny koso? Pi motiyogo otiyo gi pi matin. Kech mae wan watiyo magi kaka manywa kodh kome short season. Kodh opone mane wapidho go. Tiyudo ka onge pi mwasebedo kwago ka. Wan watiyo magi pi makoth okay. To wawach gi sani chiro mar lum mar dhok ni chal nade? Chiro mare ni malo maber. Ke sani inyalo yudo ka fama moro biro ng'ado ne buche moko matin. Tisekawo silinge moro 500. Len achiel kama ka ng'ado an gi 1000. To lumni kawo dweche adi e puodho? Lumni kipidho kawo dweche 3. Kawo dweche 3 tichako keyo. Koro tok dweche 3 no tibiro bedo ga kikeyo bang' dwe ka dwe. Nyaka bang' dweche higa 6. Mano koro osebedo maugino. Moti koro ikoni chake pidho machie. Nya pidho kodhi machie. To nikech aneno kaka utimo ne spacing
Akia ni en lum minya timne intercropping koso en ipidhe apidha kende puodho. Itimo ne inyalo pidhe gi gimachielo. Gimohero ga pidho ka, wapidho ga rabuon. Gimomiyo wahero rabuon, kech wahero protein. Lum ni sama ikike gi rabuon, to dhiang' be dwaro protein. To sama ing'ado lum ting'ado nyaka it rabuon. Koro ikiko gi kanyachiel, emomiyo wahero ga rabuon e iye ka. Kata inyalo kawo lusao. Joma ng'eny luonge no osao. Osao ni eri kiketo ka, kibiro ituro leaves negi, be nigi protein, ikatimre nade, imedo gi ogada ni. Gin pek mage kata midhiero mage ma in kaka japur isekale kata iseneno chakre ni chak pidho lum mar napier ni? Pek mantie, inyalo chiewe ni. Ibiro yudo ka ng'ato kwadho kipuodho te. Diere molosa sana diere machieng' rieny. Koro mano pek mwahinyone. Samoro be inyalo yudo ka ng'ato kawo ogati no ero, obiro beto odhigo kanyo, odhi omiyo dhere kumomiyo. Koro magi achiel kuom challenges mwatimo nade, mwaneno seche mwatimo gati. To nikech aneno ka puodho ma wantie ni bende kanya ng'iye kama to ler. Nyalo bet ni udoyo bang' ndaladi kata bang' odiochieng' kata dweche adi, koso en kosepidhe to iwe aweya ni koro inti nikech nwaseketi e tumbukiza kani. Kaendi wadoyo ga bang' dwe ka dwe to wadoyo. Bang' dwe ka dwe to wadoyo. Kech ogada be gimaber kirito kata nyathi kidwa pidho kapod otin. Nyaka ikuong inase maber ekolokre dhano. Koro machal ogada ni. Nyaka watime nade, wadoye. Mondo mi ine kochalo kama, nyiso ni mana kama iwinjo waywago ndhadhu ja. Mbolea mwasik wamede to gidoyo. To kineno ka chieng' rieny tinyalo gone pi to bire. Koro magi achiel kuom gik ma kimedo ne ogati to gati bedo main. Bende un gi joma samoro thago ma waluongo ni middlemen kata cartels? Wan chie karwa ka to pok mano dog. Iyudo ka farmer kadwaro gimoro to biro irwa direct. Nikech nembniwa nitie farmers man gi dhok wang'egi. Gin be ging'ewa. Koro gigocho ni raoro ng'ane adwa chiemo maromo kama. Koro pok wanene tungni moro ni kia ni broker moro donjo gie koro. Lum aina ni timo maber ndalo mage, ndalo oro, ndalo koth, koso ndalo ma piny ng'ich. Napier to timo maber seche duto. Mana lure mana kaka in mirite. Napier timo maber kata diere oro mwawacho no yo ma oro rieny. To ni nyalo go pika, napier donga. Unless ni in kar wi got ma pi onge machiegni. Nyakoro Mogi Ajwang' thuolo ma wantiere godo ni wadwa ni wadhi wakaw thuolo moro mar dakika moko machuok aito bang'e waduogo. Teacher Beach kochakore Sang'wen wakelo ni ngoma mobedo pre-design wakare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night Disco. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo.
kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Benga ok en benga ka ukiluongo nying Dr. Osito Kale. E gwenge mag Mabinju, e Asembo, Ramogi TV olimo jabenga marahuma Dr. Osito Kale mar Nabii King. Kapo pod watugo kalongo kana winjo thumbe wuonwa ne biro ga giri thum gramophone. Omiyowa sigande mopondo madibed ni ji ok ong'eyo maber. Koro ka betie osetho otieko higni 5 Anjeli bendo tho. Bende oketonwa e ler e wi jongolo manokalo e lwete. Mokwongo tho mar Omondi atimone mos kabisa. Tho mare no ochalo ng'ama asewacho nochalo ng'ama olwer bath pada konchiel. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abishni e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mabende wantie puodho Uyoma Katwenga kae. To Uyoma Katwenga kae wawuoye foda kata chiemo ma dhiang' chamo kama ka odhi oyud timang'owa oyud teko ma ochako miwa chak mabende thoth ji kaluo ohero. Willis, sama koro nwawuoye kae nwapinjore wach spacing. Ere kaka unuwegi utimo spacing? Nafas wan gi wataliam ma en daktari. Samoro watimo gini e puodho to waluonge to pimonwa spacing kako ne watin. To value addition mora ma ng'ato nyalo yudo kuom lumni? Lumni watimo kode value addition. Wanyalo bete, kwasebete to wakete pigi chwer matin. To waloso kode silage. Koro gimomiyo waloso kode silage, warito diere ma chieng' rieny ma demand ni malo mar joma nyiepo, to koro watime nadi wauso ne. Ne jal ma samoro diher donje pith mar lum mar Napier ni, inya jiwe nang'o? Jip manyalo jiwo go jopur wetena, wapidhuru lum, chiro nitie mar lum ka in go, ok ochuno ni bed gi dhiang'. Ng'ama nigi dhiang' biro dware kuomi. Sama wabiro iri no, chuno ni nyaka lwetwa dok ka dier ng'eyo wachwoyago. Wami pesa to wan bo kaw lum wadwa migo dhiang'. Willy, koro ere pogruok moro malich ahinya ma ng'ato nyalo ng'e ni mae en kaka mega grass kata miwacho morocha? Ouma F1 gi Ouma F2 no. Ouma F gine kaka mega grass, king'iye kore tindo. To king'iyo dhiang', ohero chamo gik ma soft kabisa. Koro yudo ma king'ado to wuok mogo. To Ouma F1 kore dongo chalo tiangwa ma wachamo. Ainani? Maen. Ouma F1. Koro kinene en odongo. Kas gima pogruok mare yudo ka en kama odongo. Pongo san be piyo. To koro yien ainani mi wacho ni samoro ikiko godo Napier ni. Mani niluonge ni Lucia. Osao. Ni wacho jomoko luonge ni Osao, jomoko ni Lusan. Koro en kikete kati nyakike ni wacho ni wanyakike gi Napier ni. Kaito koro miyo gine bedo gi protein. Kata kionge Lusan, tinyalo bedo gi rabuon. Rabuon. Koro rabuon ni be nigi protein.
mokalo sana. Koro ginya timo ne gi intercropping. Koro kaber to nego bed ni puodho kae. Rabuon bete, ogada bete. Anyalo chiwo namba na minyalo yuda go. Namba na 0722 44 587. Kendo inyanuoyo 0722 44 587. Daktari, inyalo nuoyo nyingi nikech samoro nitie ng'at mano koneno chenro mokalo kata juma mokalo mondo ging'e ni wawuoyo gi daktari mane. Erokamano jowete, juma mokadho nyicha walose wach mar pith mar dhok, pith mar dhiang' mar chak. Kawuono wabire farm mondo wane kaka iloso gimiluongo ni foda. An iluonga na Dhola Christopher, laktar mag jopur. Sama koro wawach ni wasekayo kata wasegolo lumni, watere masin direct koso nitie ndalo moko ma onego bed ni warito mondi kapok wamiyo dhiang' chiemo? Erokamano kuom penjo maber, ok watere direct. Ne jopur wetewa uneno gini kaka en ni oywayo pi mang'eny. Ma kapo ni kayo imiye dhiang' sano, tidhi yudo na tamalo 70. Ka dhiang' chame, to dhi wuok e yor pi mang'eny. Koro dwarore ni kapo ni seng'ade, to iweye e puodho. Kati kete kamoro mondo pige cha otimre nade owuogi. Mane moyudo ka dhok ndalo ma koth chwe ka gichamo mang'ich ka to gibedo gi oko mang'eny machalo diep. So wadwaro ni mondo wa avoid that, obed gi miluongo ni dry matter content mamalo. Koro wakete for one day. Ka chieng' time nade chieng' goye mondo pige cha odhi piny. Ma kodhi kucho to gimiluongo ni nutritional value kata teko mar chiemo mane ni malo to pi oseduok piny. Koro nyaka okaw ndalo achiel mondo pigno timre nade ochwer oko. To nikech puodho ma wantie neno ka wapidho kata upidho lum mang'eny kabisa. To samoro dhok kata ma ng'ato nigodo e dalane ok ng'eny. Ang'o mitimo kamano? Adwaro nyisi ni uyoma ka. Ibiro sama koth chwe ineno no ng'eny. To nyowae oro ma chiemo timre nade onge. Nitiere kuonde moko manyomo chiemo nyaka Rift Valley. Bela achiel kama $200. Koro ne waneno ni economically will be wasting. Koro watemo nyiso jopur, ibed ni in gi dhiang' kata ionge godo, afadhali pidh lum mondo watim gimiluongo ni conservation of silage and hay. Ma kochopo ndalo ka, to koro in kamoro minyalo tuombe, iyude pesa ni. Bende chopo kamoro ma koro ila dhok ma waseneno mabeyo ka, chopo kama chiemo koro nok. Tibiro yudo ni ka nikeno maber, to 24 hours ine chak, dhiang' chiemo, nikech dhiang' ni muka deke dende modwaro. Mokwongo ochiemo mondo orit dende. Ano number 1. Mar ariyo ochiemo for reproduction. Wawacho ni kapo nochiemo maber, obire period sama dware, onyuolo nyathi sama dwarore, mano number 2. Then mogik, kore kodwaro ni omiwa chak kata omiwa ring'o mang'eny. Mondo oyud gik moko adek gi, chiemo nyaka bed mang'eny. To seche duto kaka ineno kor lwasi, waluongo ni climate smart. Tindalo ni koth ok ong'e, obiro apoya. Koro miyo nyaka wabed smart kode by producing more for the future, because the future ok wang'e kaka chal. Daher ng'eyo ni kinda nepia kata motuon gi mang'ich ere mayot sama wawach ni tere mashin. Mokwongo mashin ok dwar gi mang'ich. Mondo wami mashin tich mayot, gimiluongo ni chaff cutter wabiro dhi neno kako tiyo. Odwaro ma pige odok piny. Kendo ibiro kong'ade matindo tindo kendo maber to kendo ng'ade mang'eny dakika matin. Koro chunowa ni nyaka wakete mi pi mage dok kanye dok piny. Mr. Don. Yes. Koro iwacho ni kwasea puodho
to waweyo nappier grass watuo bang' ndalo achiel kata ariyo koka wakele e machine. Yes. Kaeto ang'o matimre? Koro koa osebedo, koro waloke, koro wang'ade matindo tindo gi machine ma wan godo kamiluongo ni chaff cutter. Koro chaff cutter ng'ade size moro ma kata ka dhiang' koro dwa chame, to biro chame ma wastage bedo manade maonge. Koro ng'ade pieces moko matindo thindo ma koro dhiang' ka koro iterone kwasemede gik moko madhi wacho mbele kaeni, to koro dhi chame motieke te. Kawaida dhiang' kimiyoga chiemo tiyudo ko chiemo to jaro weyo moko. Koro this system kete ma koro onge wastage kata matin. Mane momiyo wakele machine to ng'ade matindo tindo. Yes. Koro kanyo kuma watimone gigo te. Yes. Aeto wadhi wakane koso gik magego ma unuwegi ukikonegi. Inyalo neno kama wachope ni kosewuok kacha to kapok watere bur to nitie gik ma koro wakike godo. Mwatiyoga ahinya iluongo ni wheat bran. Nene. Mae en wheat bran. Koro wheat bran ni ene ma koro wakuoyo kuome. In beds kaka wamedo kete bur to wakuoyo wheat bran. Wheat bran ni mokwongo en ga a lot of calories, en gi ngufu mang'eny, carbohydrates. Koro omiyo ladha mare mar teko mar gigo mamedo teko bedo mamalo. Mar ariyo omiyo gini koro makre, bedo manuang', maka ochame to here ahinya. En gi spark mokeye makele machiegni makoro makore. Koro dhiang' here kabisa kendo chame. Mane momiyo wakitang'o wheat bran. To ka koro wadhi e bur kacha makoro ichako nyone, to wakito matin layer mokwongo, to wakawo gimiluongo ni molasses. Ok molasses direct, iruwe gi pi, a ratio of 1 to 2. Matiende ni ka pi en kubachiel, ka molasses en kubachiel, to wakawo pi kocha adek, tikike godo, to koro itime nadi? Iketo. Ang'o mi waketo molasses? Mokwongo molasses miyo gimiluongo ni ginene mar decomposition mar dhi mapiyo piyo, mondo mi koro bed gima yom makata ka dhiang' chamo to winjo ka yom e dhoge. Mar ariyo molasses nigi sukari. Tinyalo paro kata mana nyithindo. Kikawo chae timiye mo kikete sukari, obiro madho kikombe achiel timre nade? Owe kanyo. Molasses miyo koro bedo gi ndhadhu ma ochamo kaka dwarore. Matiende ni odhi rito godo dende, odhi e reproduction kaka na pimo cha, then you end up koro production. Iyudo chaka des. Kaka ne waseneno chaka icha. Koro mano tich molasses. Koro kikae wadwa dhi neno kuma iwacho ni ka osetimne gigo te to waketi. Yes. Kata wakane. Yes. Aparo ni koro wadhi uru. Koro iwacho ni bang'e sama wase ng'ade machine, packaging gi kaka ustoe kata kaka ukane, utimo nang'o? Koro wakele bur miluongo ni silage pit, kaka inyalo neno kae. En gima ne wasekunyo mwaloso maber. Koro kwasetimo mano, to koro kwaseng'ade kucho to koro wakele wakane ka. Koro en gima machine kosechwade tipedho ne jwala bethene kama. Koro en gimiketo. Iketo tinyono compactment mondo dhi kabisa mondo wakan chiemo mang'eny. Koro kwasetimo mano to wa make sure ni waketo jwala bathe, and then ka koro wase compacte mwatieke maber, to waumo wiye gi jwala. Kendo? Waumo wiye gi jwala kendo. Manyiso ni sama ikete ikuongi pedho jwala. Not piny bethene. Bethene? Yes. Piny ok wapedhi nikech ogadacha nanyisi ni oting'o pi mang'eny. Makata sama pod wakete kae ni pod othoga. Sama otho to chwero pi. And bur ni kineno kwa lose odhi at ango madhi kamacha. Makoro inyalo neno pi manochwer. Neno ka pi obudre kocha. Manyiso ni pod othoga mos mos. Koro mondo wabed gi chiemo maber motuo, wakete ma odhi kamacha, oslope. Mondo chiemo malo koni bedo of high quality. To kendo en chiemo ma koro ok tow. Manyiso ni koro man gi malo koni pod otuo, koro pi ka dipo ni pi ntiere to pi timang'o? Pi ridore kadhi kocha. Yes. To koro wach ni e pit kae, ma osebet kuom thuolo marom nade? Mae koro dhi gi gimoro dweche 6 nyaka ne lose. To gima wawacho ni kisetiele kama, to in gi thuolo bang' ndaladi 30 matini dwe achiel en ready makoro jami nyalo chako chame. To nikech ong'eny koro ichame ga mos mos kobiro.
pile pile koso once or twice in a week? Ma koro chiemb dhiang' en koro chame pile pile. Mak mana ni koro nyaka wamede gi gine mamoko mondo wa improve the nutritional value mare. Remember, ogada en mana carbohydrates. Koro wamedo mamoko kaka proteins, wamedo gik moko kaka supplement kaka dairy meal mondo mi koro bed complete nutrition. Yes.